makamago. Kodhi nyime kata mana results mag weche mag duoko e counties mopogore opogore. Bende parni ute mag twech kata mana jela, prisons gi dho ngere bende noluto ombulu. Kwaneno kanyo duoko ma bende osewuok e ute mag twech. Raila Odinga nigi kwan atamalo 62, 62.64 ken gi kwan mar ombulu maromo 748. William Samuel Ruto kanyo nitiere gi 430. Counties mopogore opogore kanyo bende kwadhi kata mana malo matin, mano e county ma Narok kama bende Raila Odinga nigi kwan mar ombulu maromo 52,000, 980. Mano kwan atamalo 52.93. Kwadhi mana mapiny Siaya, mano kama bende Raila Odinga wuoke, entiere gi kwan mar ombulu maromo 254,363. Mamago kwano atamalo 98.17. Iluogi William Ruto e gwenge mag Siaya ma bende noyudo kwan mar ombulu maromo 3,011. Mano kwan atamalo 1.16. Kwango kata mana gwenge mag Laikipia neno ka William Ruto telo gi kwan atamalo 70.04 kiluogi Raila Odinga gi kwan atamalo 28.7. E gwenge mag Homa Bay, mago gwenge magwa mag Kaluo, wano ka Raila Odinga otelo kanyo gi kwan atamalo 98.28 ken gi kwan mar ombulu maromo 295,594. Makueni bende waneno ka Raila otelo ka entiere gi kwan mar ombulu maromo 89,517. Mama nen kwan atamalo 79.45 iluogi William Ruto man gi kwan mar ombulu maromo 21,761. Mama nen kwan atamalo 19.31. Nyandarua bende neno kanyo neno ka William Ruto otelo kentiere gi kwan atamalo 78.80. Mano kwan atamalo 78.80. Kwan mag ombulu maromo 59,94. Iluogi Raila Odinga mantiere gi kwan mar ombulu maromo 14,876. Pod wantiere gi Suba Churchill e county ma Kisumu, nyakwa Ramogi Ajuang. Wabiro tudre kode achiel kachiel. Suba Churchill kapod wan kodi kanyo, ineno kata mana duoko mamedo kata mana donjo. Counties mopogore opogore, waseneno counties mantiere ugwe mar piny Kenya, masawa mar piny Kenya, imbo mar piny Kenya. Campaigns notimore, campaigns norumo chien tarik 6 dwe mar 8. Kaka kwan medo donjo bakamagi, ineno ka kwan gi bende kata mana gi pachi de wach nango kata mana kaluore gi kwan atamalo mag joluto ombulu mabende nowuok. Erokamano ahinya Sharon. Duoko mabiro gi nyiso ni nikech pok jo IBC oketo kura kuonde kuonde mang'eny mago kura, picha ma nyisore TV duto mar Kenya ka pod biro lokore. Inyalo paro maber ni kane piny oru nitie jomoko mane chunygi osechako dang'ni nikech gineno ka ng'atgi magigeno kaka Kisumu kama koro antiere ni ne gineno ni ok tim maber ahinya. To sani koro kaka nyisi aneno ka bet ilo moro bet mako ji e dala mar Kisumu ka. Koro en gima ji onego bedgo gi paro ni en gima pod biro loko sura mare nyaka kiny chop kiny ka koro kura go duto osedonjo makalo kuondego kura madhi mane 40,000 nikech ing'eni yiero mar 2022 ni nyiche wan gi kuondego kura maromo 46,299. Koro sama pod en mabor ni jowa kik bed gi kuya ahinya ka gineno ka jogo magigeno ok dhi maber, kendo kik gibed gi ila ahinya ka gineno ka jogo magigeno magin go gigeno ni nyalo yombo komni dhi maber. En gima pod biro lokore mana kaka osebedo kolokore chakre okinyi, to wabed mana gi horruok nikech
gikone ni gigo kura go duto nyaka wang' ket ne jopiny mondo ne koro mane gima nya wacho kendo king'iyo kuom jogo mogo kura kikawo kuom jogo duto manokawo kura milion 14 kuom milion 22 nyiso ni kura ma Kenya mar higa 2022 ok obedo gi pogruok ahinya gi kura duto mwasegoyo. Pile pile kata kura mineno ji owuok karombgi kaka ne watimo mar kadho chik manyien kata kura mar 2022 kura ma Kenya nyaka nene osebedo ka turnout kata jogo mawuok gi ni mondo dhi ogo kura ki ipogo kuom gi jogo manokawo kura thothne wuok ga 60 gi wiye kuom 100. Koro kura masani be ok opogore ahinya nikech kipogo milion 14 gi 22 kata igo gi 100 to pod ibiro yudo ni okalo nus nikech nus mar 22 en 11. Koro yudo ni 14 go okalo nus gi sanja maber ahinya madhi mana milion 3. Koro ok en kura marach ahinya nikech inyalo paro kendo ni kata king'iyo kuom jogo manokawo kura igani kipimo kod jogo manokawo kura 2017 ndalo higa mar 2017 percentage mar jogo manokawo kura kiketo kuom jogo manonego kawo kura nen 74 kuom 100. Igani wayudo ni percentage no medore kendo jogo manyicho kawo kura kiketo kuom kipimo kod jogo manonego kawo kura to moko ne ok okawo en 79 kuom 100. Koro yudo ni kura mawang'ni ni bet nyicha nitie jogo mokawo kura kipimo gi jogo manyicho ok okawo moloyo jogo manokawo higa mar 2017 kuom jogo madononego kawo kura. Koro nyiso ni higa ka higa kata obedo ni joma rowere ne ok okawo kura ahinya kaka ni paro nikech nitie jogo mosekawo kitambulisho manonego bed ni kawo kura to ne ok waneno ka giwuok karombgi mondo gikaw kura. Koro yudo ni percentages go pod ber ok rach ahinya kopim kod kura mar 2017. Erokamano ahinya Suba Churchill. Makama kaparo makamano nyakwaro mgejuang pod wamedo tudore gi reporters magwa. We wadhi county ma Homa Bay mano Ali Abich. Ali Abich amosiri misa waneno mana ka debe mag luto mbule mantiere toke. Ang'o matimore e county ma Homa Bay? Kweno chal nade? Joma samoro sego badgi piny nyalo mana nyisowa nonro e county ma Homa Bay. Erokamano Sharon, osebedo odiochieng' marabora chakre kugwen ma kamane chenro mar kwano ombulu osebedo kadhi nyime kuonde riwo ombulu mopogore mantiere kuonde chung'ute buche aboro manie kaunti ma Homa Bay kandi. Mana kaka iwacho no ende toka kaendi gin moko kuom ombulu mapok okwan magi eki mantiere kar chul bura ma Homa Bay town ka wabiro achiel kachiel Homa Bay High School mabende en kar riwo ombulu maduong' mar ka chul bura ma Homa Bay town. Ineno kaendi line kaendi pontiere depe mathoth mani kod ombulu manyogo odiochieng' manyoro manyaka sani pok okwan gi eki. Chenro ma kamaendi nochakore kogwen makawuono kendo nyaka sani osebedo kodhi nyime kuonde chung'ute buche mopogore mantiere e kaunti ma Homa Bay kandi kapok ogolo ayanga duoko mag yiero manotimo odiochieng' manyoro. Sharon, kar chul bura ma Kasipul report mwango en ni chenro mar kwano ombulu serumo kendo sasa kochakore sani to apisa mar IBC ma ochung'ne chenro mag yiero kar chul bura ma Kasipul Rose Obari biro golo ayanga duoko mar kar chul bura ma Kasipul kamoting'o duoko mar jatend piny, duoko mar jogo eko mane laro kom od bura ma Kasipul, duoko mar MCA mane laro kombe mopogore mag MCA kar chul bura no endo kaachiel kod duoko mar governor Senate kaachiel kod mano mar Human Rep ma Homa Bay kandi. Parni bank ka duoko osewuok e Tallying Center kata kunde go eko mag riwo ombulu mantiere kaunti ma Homa Bay kandi, duoko mar governor, mar Senator kaachiel kod mar Human Rep ioro achiel kachiel nyaka e kar riwo ombulu maduong' kata Tallying Center mar county manitiere mbalariany ma Tom Mboya kama chenro mar biro kwano gi biro chakore ayanga. Nyaka sani endi onge gima lich madhi nyime Tallying Center ma ibiro lande duoko mar kom governor kaachiel kod kom mar Human Rep kod mano endo mar Senator nikech chenro mar kwano ombulu pod dhi nyime
thoth centers kata tallying centers mantiere kuonde chung'ute buche aboro e county ma Homa Bay kandi. Bende e kar chung bura marangwe kane watimo limbe kainwedo ka line podo bor kendo nyaka sani returning officer marangwe Lawrence Barasa wacho ni podo ging'eyo ni to chenro mar kwano ombulu bro rumo sadi e kar chung bura noendo nekech rangwe ni kod tesende mag luto ombulu maromo 125 to kum thuolo maseche ariyo mokalo mane wawuok kanyo mana ombulu mana tesende mag luto ombulu maromo moingo 30 emano sekwan nyaka sani manyiso ni pod gin gi tich mar neno ni gikwano ombulu te mano wuok e tesende mag luto ombulu maromo 125 mar neno ni to gin jomage mowuok joloch e kar chung bura noendo. Bende kuonde chung'ute buche mopogore machalo kar chung bura ma Karachuonyo, kar chung bura ma Kabondo Kasipul wayudo report ni kuom seche ariyo mabiro mbele kaendi chenro mar kwano ombulu biro rumo ka koro gibiro chako chenro mar riwogi to ging'eni to jomage mowuok joloch e kombe mopogore e kar chung bura ma Karachuonyo kod mano endo ma Kabondo Kasipul. Bende kuonde chung'ute buche mamoko machalo Suba North, Suba South, kar chung bura Mandhewa bende chenro mar kwano ombulu manogo e tesende mag ombulu mopogore mantiere kuonde chung'ute buche gweko ne ochakore iko gwen ma kawuono. Nyaka sani Sharon chenro no pod dhi nyime kendo onge ng'ata mose landi ka wuok jaloch. Bende gima nyaka waket ler ne joneno mag RAMOGI TV ni kom mar governor ma Homa Bay kandi kaachiel kod kom mar senate kaachiel kod mano mar human rep onge ng'ata ma IBC oselando ni owuok jaloch kalure kod yiero manyotim odiochieng' manyoro. Ing'eyo ni duoko mar governor kaachiel kod mar senate kod mar human rep mana apisa mar IBC ma ochung'ne chenro mag yiero e county ema nigi teko mar lando mana bang' koseyudo duoko mowuok e tallying center kata kuonde goeko mag riwo ombulu manitiere kuonde chung'ute buche aboro mantie county ma Homa Bay kandi ma bende pok ochopo tallying center mar county nyaka sama walose niendi. Omiyo chenro nitie maneno ni kwang' ochopo odhiambo ma kawuono kata e otieno to duoko ma sani koro dhi nyime kod kwano tallying centers manitiere kuonde chung'ute buche mopogore e Homa Bay kandi ibiro ora achiel kachiel e tallying center mar county manitiere mbalariany ma Tom Mboya boma ma Homa Bay kandi mondo county returning officer kata pisa mar IBC ma ochung'ne yiero e county ma Homa Bay kandi obeyudo thuolo mar kwano gi achiel kachiel kaito obiro lando jaloch e kom mar governor kaachiel kod kom mar senate kod man human rep. Kombe mamoko machalo kom mar MP kom mar od bura kaachiel kod mar MCA gin ilando gi e kuonde chung'ute buche ka kuom ranyisi ka chenro mar kweno serumo kama wantiere kaendi ka chung bura ma Homa Bay town ka to apisa mar IBC ma ochung'ne chenro mag yiero e kar chung bura ma Homa Bay town ka biro bedo kod thuolo malando ng'ano endo mowuok jaloch e kom od bura ma Homa Bay town kaachiel kod jogo eko mowuok joloch e wards kata kuonde wards ang'wen mayudore e kar chung bura ma Homa Bay town kaendi. Chenro ma kamano biro dhi nyime kuonde mopogore opogore maneno ni to gin jomage mowuok jaloch to nyaka sani onge ng'ata ma osewuok jaloch moselandi kod IBC kendo ka kipenjo ni to bende nitiere jochung' mopogore ma osego bargi piny ka gineno ka samoro kaka ne giparo kodhi kodgi makare to Sharon nyalo wacho ni nyaka sani pok waneno jachung' moro amora ma osewuok oko e county ma Homa Bay kandi ka wacho ni ogo bade kalure kod ng'wech manodhigo nyime oneno ka ok odhi kode maber ma obiro nekech poke duoko mag ombulu owuok ayanga makoro ne nyalo miyo IBC lendo ma samoro miyo jochung' moko wuok ajoni an koro ago bada piny nikech aneno ka joko moko mane walero godo oinga ng'wech no endo. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich penjo mabende antiere godo en mana achiel e log tich mag kwene counties mamoko aneno ka jopiny ogoye tach moko bende miel ni gin gi mor gi sironyo akeni e log tich e county ma Homa Bay kapo nono ni yudo thuolo mar dhi mano log tich mag kweno mano mbalariany mar Tom Mboya akeni chal nade ka jopiny ogo tach koso gimiwacho ne adieri ni morto nyaka bede kaka kum ranyisi ne wadhi kar chung bura marangwe to oko mar kar riwo ombulu mantiere skund jawuoyi ma Orero ne waneno ka nitiere jomoko mane nigi kod mor ka bang' ka nigi siwinjo uma moko ne jomane jochung' mopogore mane gimiyo lwedo samoro ne nyalo wuok jaloch. Bende waseneno ka kata chuny boma ma Homa Bay kandi waneno ka nitiere jogo eko ma go firimbi go vuvusela ka giparo ni ka gin kod geno ni jogo eko ma ne gisiro lwedo osewuok jaloch to nyaka sani onge
ng'ata ma IBC oselando en mani to mor jopiny nyaka bedgo ka giparo ni samoro jogo eko jochungo eko mane giwuok oko mar miyo kura odiochieng' manyoro ne gin kod geno ni nyalo wuok joloch emomiyo samoro gidhi nyime kod chenro mar mor kod ilo kapod gigo tach kuonde mag edho rangi mag kuonde ma itime riwo mar ombulu mar neno ni jogo eko mane gisiro lwedo nyalo wuok jaloch e kuonde masani koro idhi nyime kod chenro mar riwo ombulu. Erokamano ahinya Ali Abich, kendo erokamano ahinya kuom chiwo ne joneno magwa ler makamano. Pod wabiro medo tudre kodi ka kweno pod dhi nyime e counties mopogore opogore ahinya e county ma Homa Bay kama bende igoye touch. Nyakoro magajwang' mano na Ali Abich. Ali Abich pod wabiro medo tudre kode mar mondo mi onyiswa ler mag kweno kendo mar luto kata mana mag kweno timore nade. Kopogore county ma Homa Bay pod wantiere gi Suba Churchill e county e studio mar e county ma Kisumu. Suba Churchill nyaka sani kweno pod dhi nyime. Nang'adi ka nang'adi ka ni lero weche mabende notimore odiochieng' manyoro kaluwore kod kweno inyalo mana dhi godo nyime. Erokamano ahinya Sharon. Ne an ajago ga kura Kisumu e dala mar Nyakach. Kura nyogore gi kwe kendo kweno osebedo kadhi mbele. To bango kura na biro Kisumu ka mondo ane ni to en chenro mane madhi mbele Kisumu ka nikech Kisumu ka e tallying center mar county emibiro lande mana kaka bicho wacho kura mar jatend joma mine, kura mar senator kod kom mar lo mar governor. Kura sebedo ka fuara e tallying center mag constituency kendo nyo kura ogore gi yo makare kendo yo mamuol ahinya ma Kisumu ka kuonde mag budho nyo lor te ma yudo kamoro mami kata inyalo dole okumbo nyo tek ahinya manyo chuno makoro wadhi mane kiosk mag bath ndara ema dipo yudo kama moro loso nyuka ne moro. Mano nyisi ni jogo ma jo Kisumu ka nyoka okura ni yo moro ma lich ahinya kendo kaka luwore gi duoko maseneno kaka kura mogone jogo malaro ker mar piny nenore ni counties ma Nyanza wakae nyowuok karombgi aseneno kura ma jogo malaro kom mar ker oyudo Siaya county ma Siaya kata ma Kisumu ka kata ma Homa Bay kata ma Migori nyiso ni turnout nye ni malo. Mago duto nyiso ni kweno dhi kawo ndalo kendo dhi kawo seche moloyo kaka gisebedo kaka ikawo nikech aparo ni operation Firimbi mane jogo malaro kom olando cha ji nyicho kawo gi mokete chunygi ahinya. Koro generally kwe osebedo ka nitiere dala mar Kisumu ka chuny town kata gitenge ma pok awinja gimoro ma setimore ma ok odhi kare ma duto wasewinjo kotimore pinje ma oko kaka Bungoma kaka Migori kucha winjo ni jomoko no ong'ado jowetegi kojal kod gik makamago. Koro anyalo wacho ni duoko mag kombego duto nyaka sani pok awinjo moramora moselandi. Ji to osebedo kadolo tach kata Kisumu ka sana area mar stage iyudo ni ji dolo tach jomatindo go firimbi gi vuvuzela kendo giduto gin gi geno ni jogo magi ungo lwede mabiro kawo kombego. Erokamano. Erokamano ahinya Suba Churchill. Nyakoro magajonga medo paro ni seche mabende kweno pod dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore. Par ni log tich mag kwano duoko ahinya e lemo mar tend piny Kenya itimo e log tich mano mong'ere kaka Bomas of Kenya mantiere bure Nairobi. Par ni wantiere gi Lydia Okeo mabende nitiere kanyo mabende luonwa kaka chal mar weche dhi kanyo e gwenge mopogore opogore. Log tich mag kweno mag kwano ombulu e counties magwa mopogore opogore. Siaya log tich Kwano IBC County Hall. Kisumu log tich kama bende Kwano e county ma Kisumu Kwano Tomboya Labour College. Homa Bay Kwano mbalariany mar Tomboya. Migori Kwano Migori Training Teachers College. Kisii log tich mar kweno en Kisii National Polytechnic. Nyamira bende kwane Kibirigo Boys High School. Nairobi ka bende wantiere kar kweno mong'ere kaka Moi International Sports Center Kasarani. Dutote mabende wantiere godo
nyakwa Ramogi Ajwang' wantiere gi reporters magwa mopogore opogore mabende nitiere kanyo. Bende kata mana pichni mabende ineno e TV ni kanyo, mago gin jochung' ang'wen e lemo mar COM10 piny Kenya mabende gisani duoko magi pod medo donjo. Nyaka gisani waneno kanyo ka Raila Odinga ema okuongo ka en gi kwan mar ombulu maromo 2,407,151. William Ruto e thuolo mar namba 2 kanyo mabende waneno en gi 2,182,444. E thuolo mar namba 3 kaka gimedo donjo kanyo en Jojo Ajakoya mar Roots Party mabende nitiere gi kwan mar ombulu 19,541. E thuolo mar namba 4 David Wahiga mantiere gi kwan mar ombulu 8,853. Kopogore gi mano nyakwa Ramogi Ajwang' apar ni yiero mar gavana e kaunti ma Kakamega ne ochor nyaka chieng' tarik 23 mano mar dweni. Wawinje kaka jalar komb gavana mano e kaunti kod otiko mar ODM mano e kaunti ma Kakamega mong'ere kaka Fernandez Baraza ne orwako tarik manyien mabende nochiw kod IBC. With regard to the date which was gazetted for our elections on 23rd, I will really welcome that date because I was one of the people I was very concerned about the delay in announcing the date. And I want to urge my supporters to turn up in large numbers so that we can elect the second governor of Kakamega, who is none other than Fernandez Baraza. I believe that our victory is just delayed. So it's a date which we welcome. I know immediately after we get our president, we will now hit the road to start doing campaigns in order to sensitize our voters that we are coming back on 23rd of August this month. Nyakwa Ramogi Ajwang' mano en Fernandez Baraza achiel kuom jochung' mano malaro komb gavana e kaunti ma Kakamega. To kata mana Kakamega kende mabende yiero makamano koro nochor nyime ka bende odiochieng' manyoro IBC nogolo milome makamano ni yiero mabende nokotimo odiochieng' manyoro e kuonde chunge ut bura mapogore opogore mano moriwo kaunti mano ma Kakamega e lemo mar gavana. Wantiere e kaunti ma Mombasa bende lemo mar gavana jochung' kata mana jo yiero joduto ombulu e kaunti ma Mombasa bende nokoyudo thuolo mar goyo ne gavana mar Gikura. Rongai bende wantiere kar chung'od bura mar Rongai mantiere e kaunti ma Nakuru. Suba Churchill mana kata kinyalo mana winja e yo makare chal makamano. IBC odiochieng' manyoro kanochiwo kata mana paro na gichiwo milome ni e kind thuolo mar jumbe 2 chieng' tarik 23 mar dwe mar 8 mar higani ema bende ibiro nuo goyo ombulu kuonde makamago. Diwach nang'o? Ne timo kare nikech ing'eni ji nyicho osebedo gi ilo ni gidhi go kura, gidhi walo jogo 6 e kombe 6 ma ji laro sani. To ne hawi marach ni jogo ma ochung' Kakamega County, Mombasa County gi elo bura mar Rongai nye ok nyal go kura go nikech kikruok mar otese mag go kura. Koro bedo ni tarik oseland kamano nyalo miyo ji bedo gi chuny ni gigeno ni pod gibiro yudo thuolo makende mar yiero jogo ma gidwaro no bed ngir kaka gavana piny mar Kakamega kendo ng'ado jalo ma gidwa miyo tich mar bedo gavana e piny mar Mombasa. En tich matek ne jogo ma chalaro kombe go nikech ing'eni chung' sani en pesa magalamoro. Koro bedo ni gidhi dok e yiero ing'eni nyaka migi thuolo. Of course, sama IBC olando kamano, giwacho ni campaign period nicho oserumo, en kura manonego go nyoro kaka nyo ogone joma moko go. Koro samoro gidhi yudo thuolo ahinya to ing'eni gimomiyo ji medo wuok go kura nikech ging'eni gidhi yiero MCA, gidhi go kura mar women representative, gidhi yiero kura mar National Assembly gi kombe 5 mamoko go. Koro mano nyiso ni jogo mapod idhi gone gi kura tarik 23 dwano timatek ahinya mondo ka jopiny owuok karombgi. Inyalo paro ni tarik manyoro nyicho land malong'o gi jasirikal mochung'ne weche mag ei piny ka matiang'i kaka holiday. Koro yudo ni yiero matindo go samoro ok land holiday kaka no land no nikech holiday en gima omako piny mangima.
to nekech pinje mamoko oseyiero jotendgi, onge holiday minyalo landi ni ibiro ketne joka Kakamega kendgi. Kata iyudo ni nitie jogo be mane odak e pinje mopogore opogore, jomoko nitie mago kura Kakamega to dak Nairobi. Koro ne tarik 23 no yudo kane gisedok Nairobi, gisedok e tijegi. Koro iyudo ni jomoko biro neno pek matin ni ere kaka onyalo chako wuoth kendo, to nyiche koa e wuoth modhi Kakamega owuok gi pesa ne mondo odhi ogo kura. Koro magi duto gin gik ma jogo ma pod nigi geno ni nyalo yiergi Kakamega kod Mombasa nyaka ng'i ni to nitiere ywak moro manyalo wuok kuom jogo kura mago kura Kakamega County to dak kuonde mopogore gi Kakamega. The same to Mombasa, jogo ma go kura Mombasa manokawo kura Mombasa manosewuok modhi Mombasa ni gidhi yiero joloyego 6 to kuom marach giyudo ka loch mar gavana oket tenge nikech kikruok mar otas. Jogo biro bedo gi ywak. Koro miyudo ni turnout mar yiero ilago bedo ga mapiny. To gima nyalo konyogi ni nikech ni sani ing'eni cha party ng'iyo kon gi kon. Nikech party ka dwa ni kom mar ker gi yombi, party ng'iyo ni kombe mar dhi e od bura gi yombi, party dwa ni giyomb kombe mag county assembly. Koro sani nikech party biro focus wang'i duto gibiro keto e kom mar gavana, be nyalo miyo gi ting' mayot nikech party koro biro mondo ng'i kaka ginyalo konyo jogo ma samoro dak oko mar Kakamega to onge kata gi pesa mar idho bus dok. Mago gigo duto ma jogo ma pod biro nigi geno mar mondo gone gi ombulu tarik 23 nyaka ng'i. Koro awinjo kaka candidate mar achiel kuom jogo machalo kombe mar gavana owacho, to mano nyiso ni pod en gi geno ni nitie kaka onyalo reso jogo ma samoro go kura Kakamega to dak e pinje ma oko mar Kakamega. Angini Churchill wach mabende nitiere kanyo eni chenro mar yiero kata mana goyo campaigns noserumo chien tarik 6 kakoro nochornegi jumbe 2. Akeni koro gidhi yudore kama chal nade kwan mag jolut ombulu e gwenge mopogore opogore mana kaka isewacho. Ji pod biro dhi nyime gi tije magi. Odiochieng' manyoro nochiwo ayanga nyasi kata mana holiday mar mondo bi ji olut ombulu. Akeni campaign koro gidwa timo nang'o? Yuko jamna mana winjo ni tindi yuko, sani winjo ni luonge ni maembe. Yuko jamna sani kata obiro timore yo maling' nikech campaign icho serumo. Ma achiel kuom yiero ma osetimore. Wabiro ng'iyane ni to IBC motelne gi Chebukati be biro miyo jogi kata juma achiel moro mondo gi campaign, koso campaign iwacho ni noserumo. Ang'e maber ni kata campaign oserumo. Nitie jogo ma pod biro timo door to door, iwuok dhoth ka dhoth. Koro idhi manyo ji ni jo kama kura ni nonego gonwa tarik kama to nyicho neno kako timore. Koro kuyie to wuoguru kendo bugonago. Koro kanye ma biro kelo wach yuko jamna kata maembe miwachono. Nikech kaka setemo gilo ni nitie jogo ji mang'eny ma odak kuonde mopogore opogore. An adak Nairobi to ago kura Kisumu nyaka kocha. Koro nji asewuok gi pesa mana mar ofuku manya dhi ago kura Obange Primary School. Koro kani ne gima kama nyalo timore nyakach to an Nairobi kucho inyalo imagine pek mabiro neno kadwa wuok Nairobi kendo adwa duogo bang' jumbe 2 kanyicha dala mondo ago kura. Koro magi gigi gin gik ma jogo ma pod nigi geno mar yombo kura mar bedo gavana ma Kakamega, kura mar bedo gavana mar Mombasa, kura mar bedo lo mar chung mar od bura mar Ongai. Nyaka par ni to jogo monego go kura kama nyicho biro karomgi to sani nyalo bedo gi pek moro. Koro mano apani e jamna ma ng'ato nyalo bedo gi geno ni nyalo yukne. Nikech adier ndalo campaign to nyiso serumo. Again, ma en logistical issue ma nyaka jogo mochung' ma pod laro kombego nyaka ng'i kiundani kata party magichungogo lord bura magichungogo be nyaka konygi paro ni to ere kaka watimo ne jogo ma samoro ne onego nicho biro ka mondo go kurago kanyakla gi kombe mamoko to nekech kikruok mar otese mag kura
jogo nyicha ok obedo gi thuolo mar yiero ng'ama gidwa nobed gavana margi higni 5 mabiro. Koro mago e jamna ma samoro kata maembe ma samoro jomoko nyalo bedo gi keno ni nyalo yuknegi mondo giyud thuolo kaka gidhi e kuonde mane gindikore kaka jokura mondo gigo kura. Garama machielo mabiro bedo ne en ji kaka wan matiyo ne riwruok mag jopiny ma ok mag sirikal miluongo ni election observers. Nyicha wasetimo budget wa mwawacho ni wadhi bedo gi jok ma ng'iyo ombulu mar 2022 tarik 9. Koro ka yiero chako wuok machiegni moluwore mana gi jumbe 2 bang' yiero maduong' ma koro nyowa timo nyoro ni. Koro jogo be nyaka doge e drawing board mondo gipenjere ni to yiero 2 gi nikech gikawo county gin yiero mar county mangima. Dong bed ni onego bed ni joneno nitiere mang'iyo ni be ogoye koluwore gi chik moketi be wang'ni makosa micho timore miyo jogo ni kogo kura tarik 9 onuore koso. Nikech IBC be nyaka emire thuolo mondo ging'i ni to tese mag okura kaka chak wuok e dala mar Greece kuma nyiche losgie mondo chope Kenya ka yo makare mondo logistics duto manyicha otimne tese mag ombulugo timne counties 2 gi constituencies mane okogo kura nyoro. Koro mago duto garama madhi chakore gi jo IBC, gin garama madhi nyaka jochungo be par, gin garama ma joneno kaka wan ma dier mar chopo kuno mondo bed kaka joneno ni kura nogo yo makare nyaka koro doge e drawing board mondo par malongo. Ero kama na inya Suba Churchill gisen nyakora mga jwangi yeno mar mondo mwadhi e county ma Kisumu kama jafombo marwa Millicent Adhiambo nitiere. Millicent Adhiambo kinyalo mna winje yo makara musi ni misawa to arita kwe otedore toki manada nang matimore ka mintiere. Kintiere Kisumu mano kar chung'od bura mane? Ero kamana ahinya Sharon, achiel kachiel kwa uke kar chung'od bura ma Kisumu East, mane kaka une wasesingo ne oganda, ni wabogo tach kaendi kwa bedo wangi gi itgi mondo mi wakolne gi weche kotore kod weche mag yiero mabende timore kaendi achiel kachiel. Kaka nyalo neno toka kanyo, arita kwe ochuo chieng', kaluwore ni kweno mag ombulu pok orumo ka polling stations pod medo donjo kod ballot boxes mopogore opogore kowuok kuom polling stations mopogore opogore. Giethol ni kaka nyalo neno polise ni kanyo kendo girida rita kwe ma ok gidwa ni chochni mora mora onen manyalo chocho yiero kata kweno madhi nyime e tallying center kaendi. Kaendi kanyalo wacho gisani nyalo bedo ni ochopo atamalo 70 mag polling stations mabende osechopo kod duoko mag ombulu kaendi mabende oganda nogoyo chieng' manyoro ka polling stations kaendi mago polling centers 70 kuom polling centers 158. E kaunti ma Kisumu kaendi kaka wang'eyo ni wan kod kar chung'od buche 7 mano moting'o Seme, Muhoroni, Nyando, Kisumu East, Kisumu Central, Kisumu West, kama bende Nyakach bende ni kanyo. Wayudo ni e kar chung'od bura ma Nyando ne oseland Jared Okelo kaka jaloyo kaka jaod bura ma kono, ka bende kanyo ne jogo mondikore mar ndiko ombulu mar luto ombulu ne gin ji 80,757 ka bende returning officer ma kono Morris Simiu nowacho ni ne gilando Jared Okelo kaka jaloyo kata obedo ni polling stations 50 pok ne ochopo kod duoko makamago, ka owacho ni kuom polling stations 166 Jared Okelo nowuok kaka jaloch, ka bende wacho ni polling station 50 modongo onge rochruok mane dhi kelo e duoko makamano mar lando Jared kaka jaloyo mar kar od burano. Bende Kisumu Central manigi polling stations maduong' e county ni eri mar 222 nosetieko kweno magi, kendo returning officer makono Yegon Kibos nowacho ni giethuolo ni endi gin giseikore makare kendo ne ogonyo jokanyo mabende nochung' ne tayo chenro makamago mag IBC, jogo ombulu, jochung' mopogore opogore mondo mi gikaw yweyo matin ni mar sa 5 mar otieno giduogi ka sechego ma gidhi lando duoko mopogore opogore ayanga mondo mi jogo ombulu jochung' ong'e ni to jal mane moyombo to jal mane maorem. Giethuolo ni kaunti ma Kisumu kae ni mana kaka nasenyisi nitiere kaka giketo maino e chwalo duoko mag form 34A
tir mbui mar duol mochung'ne keyo kod yiero pacho kaendi mano IBC mondo mi ginyal chwale nyime gidhi tir ne kambi kata duol no eri mabende wayudo ni Kisumu kaendi ne osechwal obok makamago gi atamalo 99 kaka kar chung' od buche ang'wen ne osechwalo atamalo gogi atamalo 100 ka kar chung' od buche adek kende ma pod orem gi atamalo matin kende kwayudo ni thothgi ni atamalo 98 99 eka gichwal obok go duto te ma bende oting'o duoko ma jogo malaro kom jatend piny Kenya ma pacho kaendi wan kaendi Sharon kapod wanyonore kaka inyalo neno presiding officers mamoko pod donjo line pod bor kanyo matin pok orumo nikech kaka waneno kanyo kuom 158 mag kuonde kwano ombulu ma bende ne ji olute ombulu pod omako lai kanyo ka kuomgi waneno mane machalo ni marom 70 kende masani osechopo kendo kweno margi dhi nyime kachien kanyo bende ne wanyalo wuoyo kod jatelo ma bende en returning officer mochung'ne kaunti ma Kisumu mabro timore e kar tiegruok mar Tomboya Labour College mano Solomon Mudanya no leronwa ni sani notimo wuotho ka oluorore e kar chung' od buche ma bende oket kaka tallying center mondo ng'iyane ni chenro mag kwano ombulu bende kaka polling stations donjo kod duoko dhi nade ne onyalo wacho ni kako neno chenro no kadhi okone ka bende kar kwano ombulu maduong' mar Tomboya Labour College idhi yaw kawuono mondo mi duoko mag kombe mopogore opogore ka mag governor, senator kod women rep onyal land kawuono ne owacho ni thoth kar kwano ombulu ma bende nie constituencies dhi tieko lendo magi otieno ma kawuono ka bende ginyal chako chenro gi ayanga odiochieng' ma kiny kuma bende nokomiyo wasa ni en sadi ma bende kiny ne yawe tallying center mar county mano Tomboya Labour College mondo mi ogando nyal winjo ni to county ma Kisumu kaendi senator en ng'awa, governor en ng'a, to women rep dhi bedo ng'awa. Magi weche ma bende pod waluwo machiegni ka wakolonu gi kikugi mondo uneni to ang'o madhi nyime e kaunti ma Kisumu kaendi e kar chung' od buche mopogore opogore kod kar kwano ombulu mopogore opogore ma bende ne opogi e tallying center kata constituencies 7 ma wan go e kaunti ni. Kaka wang'eyo ni amedo paroni ni gie thuolo ni endi jogo manondikore e kaunti ni kaka jogo ombulu kaunti ma Kisumu ngine gen 6,754 kata kamano atamalo 60 emano nyalo wuok oko kendo no nyalo luto ombulu kaka dwarore. Kaw kamano Sharon kionge penjo mora mora gie thuolo ni endi tanyalo weyi mondo idhi nyime kama omedo keyo weche motenore kod kweno gi yiero gi jogo maloyo gi jogo morem gi jogo bende mago bede gi piny kotenore kod yiero ma bende dhi mbele kod kweno mag pacho kaendi iganieri. Melissa kramna kapoka wi mar mondo mi dhi kolnwa weche kama timore polling stations mopogore opogore penjen mana chiel lakini jochung' mamoko e karod bura manyando kama na Olande kata mana ni Jared Okelo ne jaloch giwacho ang'o bende sido kata mana thuolo mar winjo pachgi kiwacho ni polling stations 50 ema bende nosekwan to gin polling stations e gwenge mag nyando maromo 166. Ero kamana nya Sharon ingeni mano wach mabende nyaka kel ng'ur ne jochung' mamoko kaluwore ni aka inyalo land ng'ato nikech ka wadok e adieri gi chike mag IBC lando ng'ato kapok okwano ombulu duto mawuok e polling stations duto mane ondiki kaka ji lute ombulu ken gino modhi e ratiro kata kamano returning officer makono to nonyalo wacho ni kata obedo ni polling stations 50 pok ne ochopo mar kelo duoko margi to wacho ni chopogi ok birocho loch mar Jared Okelo kaluwore chalni polling stations 116 mano senyal kwan chalni Jared Okelo mabende ochungi otiko mar ODM ne onyalo yombo kod kwan mamalo mag ombulu ka opimo kod polling stations 50 mabende pok okelo duoko margi kata kamano ng'uto nyaka wuok kagi kacha nikech kuma bende kweno ne timore e mbele Ahero multipurpose hall kanyo ne aneno ka bende johera mag jochung' ne ochung'e e mbele rangach ma Ahero multipurpose kanyo ka bende girito neno ni to jaloch ma bende ibro landa yanga nikech mano ananyalo wacho ni en duoko ma wiye nikech kanyo bende kata kano loso no wacho ni pod irito duoko ma bende ibro land ayanga e lela manyiso ni koro ose yombo ayanga kata kamano to bende nwaneno ka nosemiye nyaka oboke manyiso ni oyombo kom no endi ng'ur to pod nitie kacha mago bende gik ma wacho ni pod wamedo ng'iyo machiegni kendo matut mondo wanona nena ni to kane ose lande kama ang'o mano
otimore manda adieri mabende dhi nyime kono. Mago wach madhi luwo bang' maendi mondo mi wanyal tudore kodwa seche ma mbele wayudo ni to kono koro chalo nade gi lak seche gi kotenore kod lendo mar loch Jared Okelo. Erokamano ahinya Millicent kuom chiwonwa ler ma kama. Nyakwar Ramogi Ajuang en geno mara ni winjo ler ma bende Millicent Adhiambo ochiwo achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Kisumu. Pod Millicent wabiro medo kwa tudore kodi kwa dhi nyime gi chenro ma kama. Kopogre gi kanyo, Nyakwar Ramogi Ajuang wantiere gi Churchill winjo kaka Millicent oloso e boma ma Kisumu ahinya kar chung' od bura ma Nyando kama koro returning officer mong'ere kaka Morris Simiyu nochiwo ayanga duoko ni koro jaod bura ma Nyando bano Jared Okelo mane makore en jaloch. Diwach nang'o to polling stations gin 50 mapok okwan kanyo? Mano timore kaluwore kod kura ma jumla mar kura ma pod odong' e polling stations mar 50 gi wiyego. Pile nyalo paro kata ni e higa mar 2002 kane Kibaki ochung' kaka jago motegno mar jo opposition kod mane ne en ker chon masani koro marehemu Rais Daniel Arap Moi, ne oland kura mar ker mar jogo mane laro ker ka kura moko pok nowuoke. To jo IBC wachoga ni ka ging'eyo jumla mag kura mapok donjo e kama imede kura, to giwacho ni kata ng'ama oluwo bang' ng'ama otelo e duoko mar kura yud kurago te, ka ok kurago nyal loko duoko, ok nyal bedo machiegni kata romo gi kura mar jalo motelo kaka Jared Okelo nigo, to yiene jo IBC mar lando kurago. Koro kata obedo ni en kura mar awiye kaka nyadendi no wacho, en gima chik oyiego nikech kuondego duto kata Jared Okelo no pode dhi fuare kura moko. To gima ng'eyo ni gitimoga ni giwacho niya, wawachi ni kura gi ne Jared Okelo ok oyudo kata achiel, to kura gi duto wamed ne namba ng'amoluwe machiegni chalo namba 2. Kapod ok gichope kura mar namba 1 cha, to yiene jo IBC lando. Kura panie mane me gima gitiyogo, nikech chiko yienegi mar lando ni kura ng'amoyomben kama kata obedo ni kuonde moko manogoye kura manolute ombulu maromo kaka miwacho manyandogo 50 gi wiyego ok ochopo. Koro kata kurago bimedi